Ka wadhi nyime watikre mago en ni engima masani mariekni yor lony manyasani loko piny. Waranga achiel kuom ranyisigo manyiso ni lony kata loko taka mwandu en gima ber. Yier wich mosetigo mathoth ne okaw kaka taka kendo iwito. Inyalo medne dhadhu malos godo mwandu makelo yuto. Pata moro Millicent Adhiambo nombeko kod rawera more kadak ma Wathorego makoro loso omenda kendo bero kor lwasi e loko yier wich mosetigodo mwandu. E kardak ma Wathorego e ward Makajulu e kaunti ma Kisumu, waromo gi Newton Owino ka oyachoko taka mar yiewich kata pis mosetigodo kowuok kuom achiel kuom od dusruok kata salon mosebedo ka otiyo godo e yudo yiewich go. Wuodh tiyo gi taka mar yiewich mosewiti chakore e od dusruok kata salon moro e Rogo Mokwe kama warado gi Millicent Otieno ma en jasuko kadhi nyime kod tije mar duso mine kaka pile. Ere kaka Millicent ne obedo achiel kuom nyan masani konyo e wuoth mar loko yiewich mosejwang' mwandu. Newton nobiro ira ka to penja ka be onyalo yudo pis ma osetiyo. Tangisa na pisego an ga goto awang'o gi ga mostly. Koro ngisa ni wanyalo go kode business, onyalo biro akano ne pisego kata kosoromo gunia ma 10 kg no kopo to biro to kaogi. Millicent lero ber mogundho moseyudo e tiyo kod lony makama. Danga winjo kamano ber na nikech koro kata hewa maluora kae ber nikech yudo ka nabiro ga to koro mogodhiambo tawang'o pis e taka ni kacha. Tawinjo ka mine gi complain hiro no thingowa. Koro sani ng'e tiende okaweng kasechoko tayiweyo takete gunia takano e kabat kacha. Arito Newton biro kawo. Wuoth makama ok chakre mana e salon to rumo gi kanyo. Mary Atieno ma bende en jasuko waneno kanie chuny pith taka kachoko yiewich mosewiti. Newton Owino leronwa kaka paro mar chako loko taka mar yiewich kata pis mosewiti mondo bed mwandu machielo nobiro ne. Bedo ni asebet katimo business mopogre motudre kod alwora miyo ne chuna ni nyaka ng'iya nena ni to yier wich gi tok koselieliga kata ka joma mino osegolo yier wich motie wiegi gitero gi ga kanye to ng'enyne wanwang'o ni gipuko gi ga e alwora to gikone to gigi pi seche ma koth ochwe to gidokie nam. Seche ma gidokie nam gigi niga kod madini moko gik mwaluongo ni chemicals ma waluongo ni PVCs, acetylene, gin gi chemicals moko mang'eny mopogre mantiere e yier wich moko mok natural gi. Koro seche ma gidonjo ga e aoche gi iyudo ka giweyo chemicals gi e aoche gi. Gino kenge mage ma iluwo mondo mi olok taka mar yiewich mosewiti mondo tigodo e loso mwandu mamoko. Moko wayudo from the salonist kaka nasewacho cha. To moko bende wayude taka nikech jomoko nitie mok nyal ritowa ni mondo wagi. Koro mwayude taka gi bende ok wawega. Tabu makoro betie ni koro their level of cleanliness ema koro dhi pogre. Mantie taka kande nyaka wakwong waluok gi michuodho ruogi. To mwagole salon bende nyaka wakwong waluoke mwa make sure ni oil man nosebete kaka orumo. Aeto seche mwaseriwogi kendo wachako subject to another process makoro wa sterilize gigo makoro gibet ni kata koro wang' kata kado matno olware tiendi to ok dhi cause ni any harm like maybe itching such like things. Chon watimo gimiluongo ni spinning matende ni waloso kod gi tonde matindo makoro wachwecho godo. But later on due to clients demand jok mane nyiepo kumo no wacho ni no ok gidware in tonde form gidware in fiber form as it is. Koro mano no miyo koro waweyo timo spinning koro sani watimo weaving using the weaving frames. E yor dwaro matut e wi lony kata chenro ni chuno nyaka walim kar chweyo par kata mat kokalo kuom tiyo gi taka mag yiewich manowiti to koro oseluok kendo thiedhi. Kae wayudo Sara Odero katiyo gi yiewich gi e chweyo par kata mat gi lwete. Sara kaka jalony e weche chwecho miyo walere lony mare makende e tiyo gi yiewich makamagi.
ne an ga salonist chon. To koro kaka ne wabomo yier wich to wawito pis gi. To naneno ni giketho environment. Koro nawuoro ni gigi is there a way ma wanyalo recycle gi mondo gibed something of value. Koro ne mana paro ni donge gigi anyalo weave godo domat. To koro ka nabiro kae to koro washare kode idea no. Te kaka wachaka. To mwandu mawuok kuom yie wich gi budho maromo nade? Kene ka ng'enyne kiluoko kata kiluoko dirot, sana dirot mag simiti gi, nitie moisture mawuoga piny. To ka en floor carpet ma is cotton based, tibo nwang'o ka obed gi ng'ich. To chako pur. In other words, iyudo ka koro fungus donje. To maendi eventually nyalo affect kata ot. Iyudo koro chako suffocate ot unnecessarily. Yeah. Maendi opogre kod domats bila mwachogo. Mwachweyo ni oko modh pi nikech en slippery. Gin par kata mats machalo nade miloso to chiro chalo negi nade? Domats mwan godo gin mag waluongi domat. Mano mikete dhot, mano namba 1. To domat mag dhot size lure. Nitie size ma jomoko bende tiyo godo e gari. Inyalo kete gari. To wan kod domats bende wan kod gimuluongo ni floor carpets ma bende waloso gi this human hair waste. Locally to pod ok wauso ahinya. Though nitie jok ma bende oseng'eyo ber giwagi makawgi. But ng'enyne watero gi oko sana London. E kuma wanie kod market maduong' to kod Spain, Barcelona. E kuma wantiere kod 2 main clients makaw giwagi mang'eny. To order go duong' ma seche moko manyalo dong' mondo mi waus ne ji machiegni ka bet ni onge. To be yie wich gi inyal ti godo e loso mwandu mamoko mopogore gi par kata mats. Mats ne en mana gima nwachako go. To pod nitiere products moko ma bende pod wadwa ni mondo mi wamed loso kaka bags minyalo tim godo shopping. Nitiere gik mang'eny wadwa nyaka loso kodgi nyaka jackets sana manyalo golo koyo. I'm a private researcher, to I don't stop oka wear research mara ka product ni osewuok. Omiyo an ka ase come up with a product ta engage jok makoro timo production taduogo kendo achaka timo research work on gima nyalo yudo. To ang'o ma oganda owinjo ng'e ewi tiyo maber gi taka mar yie wich mosewiti kaka yor rito alwora? Ber mondo mi wadhi circularity way. Nikech the future lies so much on circularity. Nona to wabro end up ni dump a lot of hazardous materials in environment. Makoro kako wabro control mbele bro tamwa. Innovation ber it's kind of innovation. Ka ng'ato nigi idea moro manyalo loso gimoro amora nigi tich ne. Inyalo recycle to loso kendo gimoro maber. Koro an daher mar ajji ka in gi gimoro minyalo come up with tim mondo ilose. Ere kaka piny owacho nyalo siro lony kata paro mar chenro ni kaka yor rito alwora mar neno ni oked kod midhiero ma ikelo kod lokruok e futo mar kor lwasi? Kapono ne bed ni ginyalo come up legislate policies ma nyiso ni seche ma ng'ato segolo wiye onego bed ni tere in such a place. To mano will be the first step towards achieving the sustainability and actually conserving the environment against the chemicals maburo wuok e yier wichgi. Kowuok e salon kata pidh taka nyaka e mwandu mogik ma en par midendo gi dho ngere ni mats, waneno kit lony kod rieko manyiso ni e sach dusruok kod manyo ber wanyalo tiyo gi lony manyasani e rito alwora kendo kelo yuto kowuok e nonro mar jalony katiyo kanyakla kod jagundho mwandu kaachiel kod jadusruok. Paro mar loko mwandu mosejwang' kaka taka obed gino minyalo ti godo en ranyisi ni lony mar oganda medo idho kendo mwandu nyalo wuok kuom taka. Yie wi dhano moseti godo
mane okaw kaka gino mosejwang' maonge tich machielo koro nyalo lokore mwandu, kama en ranyisi ni rieko kod lony manyasani inyalo ti godo e mwandu mojwang' e rito alwora kaachiel kod kelo yuto e ngima dhano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Wathorego, Kisumu County.